gi Roda Odhiambo. Machiegni obila tiyo kod iro malungo wang'e keyo jong'anyo e kadak ma Githurai 45 mantiere boma ma Nairobi kod bombe mamoko mabende ng'anyo bagi odiochieng' ma kawuono mar paro odiochieng' Sabasaba. Apini madongo madonje chuny boma ma Nairobi olor kaluwore gi ng'anyo ma kawuono ne ka obila okwore chuny boma ma Nairobi kod alworane. Obila bende koro geng'o nyamburko madonje chuny boma ma Nairobi, gino makoro chuno jopiny moko mondo mi owuothi kadonje chuny boma ma Nairobi. Moko kuom johala bende ochopo e dukni magi mar chiwo arita ne ohelnigi. Watude kod lipota marwa e kaunti ma Nairobi, Eric Owenga, ma bende nitiere chuny boma kendo miyo waler mathoth ewi mano ma bende dhi nyime chuny boma ni. Erokamano nyakora mogi biro achiel kachiel ka ke chuny boma Nairobi kuma odiochieng' ma kawuono chenro chal kama ochung' kaluwore kod okenge mane obila oketo mar thiro jong'anyo chopo chuny boma Nairobi. Nyaka sani kuma wantie ka ani apaya ma River Road kata mabende omakre kod Luthuli Avenue kuma gie sani chenro mag ohala ochung' kendo duka te olor ka aneno ka jo ohala wegi odiochieng' ma kawuono chal kama gikawo ting' mar rito mwandu magi giwegi, kendo kapok awacho mang'eny an kaka achiel kod wuod luo moro mabende odiochieng' ma kawuono koting'o luth. To inyapimo to in ng'awa to namiyo iting'o luth odiochieng' ma kawuono Luthuli Avenue ka? Iluonga ni Geoffrey Omondi Wende, ana ja biashara mar Luthuli. But kawuono wamakore kamoro achiel mar rito biashara wa kik gimoro odhi marach mchore mar Sabasaba. Sabasaba ok rach. Sabasaba en koro gima ketho nyithindwa olokore goons Nairobi kae, gibiro ketho biashara marwa mabiro konyo gi gimbe kwawuok ka kwadhi ot gotieno to wating'o negi rabolo moro ama maembe moro. Koro onge gimoro kaka kiny kichung' ka gokinyi tikoso gimoro, ikoso kata chulo school fees, iyudo kama iyude gimoro odhi marach. Koro omiyo kawuono makore gi polise gi jo biashara kamoro achiel mondo warit duka wagi. Ludhe gugolo kanyo? Ludhe mago to wan gi meeting moro waloso biashara moro watimo nyatimo ang'owa wanyaritogo, wan waonge bunde ma e security marwa. To ok en Kenya nyakoro mogeno ka nitie ng'ama chielo ka ama bende wanyawacho wadwa kodi Kiswahili matin tu, labda niambie wewe ni nani na mbona umebeba fimbo siku ya leo hapa katikati mwa jiji la Nairobi? Mimi naitwa David, mfanyikazi hapa Rudhuri, na tumeona kisanga kikubwa sana hapa wakati 25th last month vile kulifanyika hapa Nairobi, na sisi wafanyikazi pia tunaumia sana, pia matajiri wetu wanaumia. Sasa tukaamua kuchunga biashara zetu, tuchunge mali ya wakubwa wetu. Juu katika sababu wakati biashara imeanguka, kila hata Mkenya ule ameandikwa mwenye kazi, tunazo tuko chini. Erokamano nyakora mogi magi na mokumu jo ohala ma kiasani kang'iyo kona ka kona neno ka gibedo kendo gigera kicha giting'o ludhe lwetgi kendo girito ni samoro ka pod rowere moko nyabiro kama yako mwandu magi mosebedo ka yako kinde mokalo to gibiro rakre kod tek mokalo nyakora mogi. Gie sani kang'iyo kama neno ka polise bende ni ka achiel gitemo ng'iyo ni to piny chal nadi. Gima nyawacho nyakora mogi ni pok aneno gimiluongo ni tear gas kokwor kod obila odiochieng' ma kawuono nikech jopiny kata rowere ma jong'anyo kawuono ok oyudo thuolo mar donjo chuny boma ka, kendo chuny boma okwe, kendo kata dhano onge chuny boma ka, mana ji achiel mago man kod tijegi kende man e chuny boma ka. Ka duke te nyakora mogi olor odiochieng' ma kawuono e chuny boma ma Nairobi ka nyakora mogi. Kaka kamano weye aduoke e studio, abiro biro kumi bang'e achiel kachiel kod chuny boma Nairobi. An Eric Owenga. Erokamano ahinya lipota marwa Eric Owenga kuom miyo waler ma kamano pod wabiro medo